Jatend migao ma jotije piny owacho Geoffrey Ruku ochiwo singo ne johala mane oyudo lal kaluwore gi masira mar mach manomuoche chiro maduong' ma Garissa ni sirikal biro timo nonro mar yango gima dine kel mach makamano. Kowuoyo e nyasi e seche manolimo chirono, Ruku nochiwo chik ne komishona mar kauntino mondo okaw nonro mar jogo manowito mwandugi, ka mano biro konyo sirikal kokalo kuom migepe mowinjore konyo johala manoyudo lal yudo kony kendo dok e chalgi mapile. Oyango bende ni achije mitudo gi chik chako mach makamano ibiro mako. Ya wale ambao wanafanya biashara hapa, nataka county commissioner wa Garissa kupitia kitengo yake ya ngao atupatie wanabiashara wote wale ambao wamepoteza mali yao hapa, tuanjue ni akina nani, one by one. Hiyo ripoti kesho asubuhi iwe imefika katika ofisi kule Nairobi, ili kesho yake by tomorrow evening serikali ya Kenya kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ahakikisha ya kwamba kitu ya kwanza, wale ambao walikuwa wanapata riziki yao kutokana na hii soko wamepatiwa chakula ya kutosha, wamepatiwa bidhaa tofauti ya kushikilia